Maupom jod bura koro wuok oko mar seyo sirikal kuom chochni mosebedo kinene lai manyien mar somo mar CBC. Koloso skul primar mojole kinde mar nyasi mar pogo basari maromo siling milion 17.2. Jaod bura mar Kisumu West Rosa Buyu owacho ni lai manyien no pong' kod chochni ka nyithindo manie bwo laino koro sik jola kaluwore kod nok mag gige tiegruok. To kore jaod bura ma Luanda di Kamaungu ma bende en achiel kuom jogo mantiere komiti mar somo od bura nowacho ni chenro manyien mar chwalo omenda ne nyithindo e skunde dipo ka odino kendo weyo nyithindo mochando mathoth oko kaluwore kod pek mar ngima masani. Ithulo gi athula ni mondo gidhi the next stage to gima gisesomo to onge. Omiyo wakone sirikal sani piny tek. Jonyuol winjo matek mondo ket nyithindgi e skul. To un kaka sirikal nyaka improve kendo uket teko ute e somo. Nikech somo ni ema kata nyathi oae kama lwet ji ni nono kata kama lwet ji bupe matin. Somo ni ema nyalo golo ng'ato ka ng'ato oko. Wang'eyo ni sani nitie shida. Sirikal ok osebedo clear ni nyithindo mok nyal madwa ni mondo mi help o mi grant kata mondo omi loan. Gidwa yude nade. So sirikal nyaka wuog miwach gini wang'eni wacho ni idhi lor tarik 7 dwe mar 9. Tidhi lor nade ka nyithindwa mang'eny pok otimo application. Kwa hivyo iwapo huko hapa lakini walipofungua portal on 31st of July up to date you have not applied, unafungiwa. Na unapofungiwa, believe you me, utalipa ile pesa yote shilingi 1250 ama shilingi 1300. So iwapo huko hapa na hujaweza kuapply bursary, hujaweza kuapply hiyo scholarship, naomba tu kwamba leo hii ingia kwa portal ya Higher Education Fund na uweze kuapply.